Dorothy ni joma chon ne miyo joma chuo chiemo ma teko mondo giti kaka dwarre e weche mag nyuol. And tipo yudo ni gimomiyo gigi opogore kaka ji wacho ni uchumi odhi. Koro ibo yudo ni kaka ndalo mane wan gi shida onge kaka ni mogo nikech bech mogo ni malo molo mchele. Koro imiyo miyoni ama imiyo familia ma ok nyal nyiewo mogo mchele nikech bech mchele ni piny. Lakini koro king'iewo mogo gorogoro bei ni malo, koro afadhali nyiew mchele mondo emuchame ot. Koro ibo yudo ni mano bende ineno ka family chako neno ni nyathi ma wakelo e piny ng'e ni nyaka ochiem. Koro ibo yudo ni family bende gi make decision ni aneno ka adek oromo than wabed gi auchiel nikech gibo chiemo nade, gibo dhi skul nade, to kata wan ji ariyo ama adek ei ot ka ok wanya chiemo. Koro gin be gi make decision nikech gineno ma gin go kaka familia. The other thing mana kaka tene biro iyudo